Machiegni kendo atimo mos machiegni e tielo ni mano mag weche manyien ma bende wadhigo nyime kata kae ka warango ne ang'o matimore konde mopogore opogore. Jatend migawo mag mwandu mayudore e bwo lowo Hassan Ali Joho nitiere limbe mare kaunti ma Kisumu mano ka olimo chenro mopogore opogore kod mago mag dongruok mag piny owacho mantiere e bwo migape. Magi notimo limbe bende dho wath mano ma Ogal kod mano ma Asat kama bende olimo apise mag keme otene kod jotelo mawuok e kaunti ma Kisumu. Bende koro sani wanyalo yudo ane thuolo mar winjo kaka ne Ali Hassan Joho loso ka entiere e kaunti ma Kisumu kama bende oganda mathoth ne oyudo thuolo mano mar winjo chenro ma entiere godo e chenro go duto. Wawinjane. We'll be building more than 9 landing sites in this lake region. So today we're visiting the first 2, and we'll come and obviously look at the others. But the point here is to consult both the local leadership and the local residents and the users. That's why we're here. They would like to know the stage at which that project is, because I think in February. Yes, we are designing. Sasa ndo nimekwambia. We have come here so that we can capture the ideas, the demands, and the needs of the people. So, for example, when initially were discussing this project, we didn't think of a market. But our coming here today has informed us that there may be a need for a market. And also the support infrastructure. We came here so we could see it, so that we can even share some of the needs with other departments of government or ministry of government, so that we can have a holistic approach. And that's exactly why we are here. Kusikiza maoni ya wananchi na matarajio yao katika miradi ambayo tutaleta mashinani. We want them to get involved, wajihusishe, waelewe na wajihusishe. And we are particularly interested na viongozi na wananchi na wale husika ambao watatumia hii mahali. Tusiwawekee kitu ambaye hakiwafai. Na tukiwawekea isipowafaa, wao wao wamechangia. Na honestly, because hii uwekezaji ni pesa mingi. Tukileta hapa, tulete mtu asiseme mbona ukuweka hii, mbona, na tumepanga na wewe. So tutapangana hapa hapa katika upangaji wa huu mradi. Ndio maana tuko hapa. Na pia nimekuja hapa kutembelea watu wa hapa. I've engaged the county government na nitaongea na watu wengine wa serikali. Unajua, you know the Kabonyo story. It's all over the place, isn't it? Now, Kabonyo ni mradi ambaye pesa imetoka katika serikali ya Hungary. Pesa imepangwa, maandikiano yamefanywa, design zimetengenezwa, contractor ameletwa. Lakini pia sisi watu wa serikali tunafaa tusaidiane. Unajua, hakuna namna mtu wewe unaendesha jopo lingine la serikali ambaye huwezi kusaidia lingine. For example, ule contractor amesumbuka sana kupata approval ya NEMA. Kupata approval ya NEMA. Wewe mtu wa NEMA unasahau kama hiyo mradi bado ni wa serikali na ni wananchi. Ama ile kitu inaitwa NCA. NCA kusumbuana na contractor kumpatia approval. Amba hata county tumekubaliana hapa kwamba they will be supporting these programs. So that sometimes unapata lawama ambaye hujui inatoka wapi, kwa sababu mtu mwingine tu hataki kufanya kazi yake. And therefore mimi nimeambia hawa watu. Mimi mwenyewe nimeambia hawa watu. Nataka baada ya kama siku kidogo nirudishe hapa. When the president comes here in this region, I want to bring him there. Mimi mwenyewe. Na I have told the contractor, immaterial of all excuses, hii wiki hii, hii wiki hii isipite. Hii wiki isipite. Na nimeambia hawa watu ya NEMA, tafadhali bana, tutaheshimiana. Kama watu wanafanya kwa department yangu, I will not allow anybody to delay me. Do what is supposed to be done, lakini usitusumbue kutudelay. So hapo na NCA and any other government institution, tafadhali don't delay our projects. Do not. Because mwananchi hawezi elewa, ataona tu hatufanyi kazi, and it's very difficult to go to mwananchi and try and explain ati sijui county haijatupa approval, or NEMA haijatoa approval, or NCA or any other body. So hii ni kitu ambayo we are going to address conclusively, but in the meanwhile we have told the contractor we don't want to know anything. Hataki kujua. Hataki kuelewa hata. Hata ukitujulisha hatutoelewa. Go on the site. And PS has informed me here that jamaa sahii kuna low loaders zimebeba maeskaveta na hizo mashine zingine yuko njiani, kwa sababu hatuna muda wa kupoteza ndugu yangu. So tuko hapa kufanya job na job tutafanya. Asante. Thank you so much.